An George Agumba, maja Uyoma, adak Mombasa. Sani antiere kamiluongo ni Likoni Ferry, but Likoni Towers. Asendikra kaka jago ombulu, kendo nandikra 1997. Tasebedo kago ombulu higni go te, kendo machiegni nyicha confirm ma yudo ka nyinga nitiere kaka jago ombulu eneo mar Likoni sub-county, Timbwani ward, polling station miluongo ni Mrima Primary School. To ombulu ni en gima ber nikech asebedo kagoe, isipokuwa jotelo mani piny to konya nikech magoyo to donjo to kendo watudra kodgi e yo makare. To mosebedo ka leta down en jatelo mani malo manyocha Nyasaye okawo ma asebedo kagone ombulu to seche duto imaya koro ombulu mar telo mani malo no emosebedo ka disappointa. To wang'ni an tayari adhi gone William Ruto kura kaka ker mar Kenya kendo mondo donje tam mar ariyo, nikech gik momiyo adhi gone ombulu ane mang'eyo chunya. Koro akwayo William Ruto ni kwagone ombulu to kik obed jatelo mabiro tiyo atiya kabago ji kaka osebedo kobago ji kowacho ne ji ni otengo to ok fulfill gik mo promise go jigo. Niluonga ni Rose kata mwana Aisha, anadak Mombasa kae. Ncha sedi mang'iyo ombucha mayudo ni sawa, koro adwa goyo ombulu ni President Ruto tam 2 term. Koro Ruto biro konya kwa biashara nan, ke biashara nan kudhi maber. An mama mashingul, biashara na odok chien, nyocha na atuo higni 3. Koro sani gi sani ang'ena dhi maber nikech ka Ruto donjo telo tam 2 ang'ena biro konya. Nadhi andikra, yudo ka process ok tek, adhi akawo ombulu. Sani an gombucha ang'ena biro lime Timbweni ward Likoni. Abiro gocho ni Ruto, koro jok modongo to koro akiani gin jomage. An Ruto ema keto mbele. Pache jopiny mopogore opogore nyakwarom ga jwang'e county man ma Mombasa kanyakla kod county ma Siaya winjogi kanyo. Easter ang'eni motelo chien ni wacho ni joma mine ok losi. Dong koro neno joma mine ka koro chiwo pachgi kotenre kod kepo man mar ombulu. Pachgi de wach nang'o yieri godo koso oyo? Pach mine awacho ga